Ayo kata kita telo mabende dhi mbele e pacho ka oganda medo ywago pek mar ngima. Wado ni chiegni dweche auchiel osekalo nyaka chakre piny owacho ma itayo kod jatend piny Kenya William Ruto ka otelo gi singo mar duoko pek nengo mar ngima e pacho ka. Edwin Okoth leronwa gigo ma pod medo ridore ne oganda kendo mago ma bende pod rido ne oganda ngima ka piny owacho bende pod chano medo nengo mag moko kuom mwandu e ndalo mabiro. Ripot mar bad migawo mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni pek mar ngima ma ipimo dwe ka dwe ne oidho nyaka atamalo 9.2. Medruok mokwongo chakore dwe mar 10 higa mokalo, kendo ma okel kod medruok e nengo mag chiemo, wuoth to kod gas mar tedo. Alode, nyanya kod sukari gin moko kuom chiemo ma nengogi ne omedore e dwe achiel mosekalo, kendo oganda mathoth koro ywak ni ngima ok yot kodgi. Ngima masani otek jothurwa. Wan chon ka nyocha waketo chiemo e mesa ne wachiemo mwayieng'. King'iya kata kama achung'e ka wawuoyo ni, adhero jothurwa, en kech. En mana nyoyo mwariyogo to oromowa jothurwa. Onge kaka wanyalo timo. Onge uchumi pek. An ariembo mana pikipiki. Pikipiki samoro kiriembe iyudo siling 300. To 300 ni idwa dhi poge gi chiemo. Idwa dhi poge gi fuel. Fuel to siling 200. Piny tek ma nyithindo moko man ni jo CBC ka nitie ma pok odonjo kata e skul. Kata kawuono awinjo kiwacho ni nitie kata jo secondary ma pok jo form 1 ma pok ojoin. Koro pok gijoin because of pesa ma ng'ato yudo mondo mi otergo nyathi skul. Jogo ma ohero gik mamit mit bende koro onge hawi nikech bura mane ochwal kod riwruog okinde ma pacho ka LSK mar kwedo meto mar osuru ewi mwandu kaka juice mag olemo, soda, kong'o, tamtam kod gik mamoko ne owit oko, kendo mwandugo koro nengogi ochomo medruok. Gimoro ma oidho nyaka bech sweet bwana. Sweet minyodho anyodha ka kodhi town bech oidho. Koro wakia mogo boidho marom nade. Wakwa jatend piny noduok gik moko piny as soon as possible. Serikandni timo nade joodwa nyaka sweet umedo. Ma en wach malit ahinya. Wan kaka jopiny wahinyore kendo wahinyore kabisa. Iyudo ka wan joma mine nyaka wawir modhi. Ng'ama dhako ok nyal wuotho kotar. Ng'ama dhako nyaka wuoth kowirore to dum mamit. Ne jo ohala mag gigo ma itiyogo e dusruok, okang' mar medo nengo mwandugo koro miyogi luoro, ka bende jogo matiyo kod mwandugo nyalo yie mondo gitar atara eka mondo gichiem. Mon mabobiro nolos wigi onge nikech oneno ni koro ka mafuta manonyiewo ga siling 50 oseketi nyie at 150 to en gimoro matin miwicho dichiel e wich. Oneno ni mana asara onge tiende. Koro wan wakwayo ni gitemie kaka ginya konyowa mondo wabe wabed kaka wanya yudo yutowa maber nikech ka bech gigi omedre kaka wabotimo ohala onge. Emomiyo ineno seche moko ang'ado budget ma lielo wiya mondo mi koro budget odog piny. Nikech gigi koro ohewowa kaka joma mine. Chutho chutho adier, ng'ama mama en ng'ama onego bed ni ndisore. En ng'ama onego bed maber. En ng'ama ji mang'eny neno. Bedo ni nengo chiemo ema ni kod pek mogik ka ipimo pek mar ngima. Kama bende koth ma igeno e pur mag cham koro wachore ni ok bi bet moromo. Kelo luoro ni duoko nengo ngima piny ok bi bet mayot. Ka ngima chako bedo matek to chako gi mafuta. Kinyalo duoknwa bech fuel piny, ma fuel beche duog e wang'e maber, to ngima ma jopiny ywago kaka jo Kenya, kaka jo Homa Bay, nyalo doknwa piny maber, ma ohala duog e wang'e. 500 mimiyowa mar Hustler Fund ok nyal wero, bende ok nyal konyowa. Koro akwayo Mama Gladys Wanga mwahero, gavana matiyo, wan gi kidi, wan kaka joriw wariwore kendo wan gi kidiwa. Wakwaye ni obolnwa pesa e account wa no mondo wawi mine mondo waloki ohala moro manya konyowa. Chien kanyo nyocha oluong maandamano kod jo Azimio la Umoja. An kaka an jadak Masia kendo an awacho ni an kawuok kadhi ndara ating'o mana sufuria kod olifo. Anyisgi ni kech. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koramogi en dakika